mwaka bro dake lani yake. Habari yako fundi? Oh, salama. Habari ya mwaka mpya. Dada wewe huko? Niko. Mwaka mpya iko sawa. Naona hata kiatu yangu iko mabaya. Na wewe huko? Mimi niko salama. Na hii kiatu yako bado hajaharibika tena? Bado hajaharibika. Lakini watu wanakuheshimu kwa hii kijiji. Wewe ni fundi mzuri sana. Watu wananisifu. Hata jifu wa hapa tu anasema wewe ni mtu wa nguvu. Naona venye nilisona mabaya. Maka tibudu nyaka Nairobi hawezi haribika. Unajua nini fundi? Sijajua kitu. Labda unielezee. Unajua ule bibi yako? Pipi niko na watatu. Sasa sijui ni nani mnaongea kumhusu. Unajua bibi yako mgani? Iko Nyombei. Na iko wengine anatoka kipande hii. Nyaloka. Na iko mwingine anaitwa Nyaero. Nyaero. Hata sasa hivi nilikuwa nikienda kwake. Nyaero. Emo jari wakreka mnamba bere kaimi kama. Unajua Nyaero amekuharibia jina na wewe ni fundi hapa, watu wanakuheshimu sana kwa hii kijiji. Tena na niko sida. Akona mtu wa Pengi huko. Mtu wa Pengi. Huyo ni mtu mgani simjui. Mtu mwingine hapo tu anaonekana ni mrefu kidogo lakini si mrefu sana, ni mweupe lakini si mweupe sana. Kapenji, hii maneno ulijua aje? Si mimi nawaona tu nikipita pita. Ukipita pita? Unaona wakikamatana ama wakishikana? Wakishikana tu. Si unajua mapenzi tu mtu akisika. Na huyu mtu anakanga aje? Ndio huyo nimekwambia ni mrefu, si mrefu sana. Na ni mweupe. Na si mweupe sana. Ama ni huyu jamaa anaongeaga kikwama kwa mwenye amekuwa akimbeba akimleta. Ndio huyo sasa. Fundi, nisipatikana hapa juu watu wako hapa wengi. Hapana, mimi wacho na maberi ili niweze kuningia. Nyaera atanipiga. Ya to jalma beja piko ne ya dong nya picha cha yawa. Nyako ni bedi wuonda die. Okapar gini en adieri koro. Nikech ja piko ni osebedo ka kelo mama ni kama ti sama dhako ni dhi budget to en muting'e. Wuoyo be chande to nyathi manyo nyuolo bende. Nyathi bende ka puonjre buach puonjre mana gi dwal yawo. Wach ni en adiera kendo koro an adhi odni. Mama no wang' no nena kawuono. Nyaera sechich go gi ja piko ni ndi. Gik mang'eyo ne gi kendo koro ok gin wuoche ne ni madwa ko odo kaka nadhi no. Abole kure nda kaw gi ka. An ok nyany wanda gi ja piko. Mano wach moka bi. Ngega na jabiro kam ko won to rado go. Odi ka. Odi. Apiny ng'ato onge odni yawo. Danji siepa. Intie. Antie. Ambe antie. Iwuotho nade baba na? Wuotho kaka kinena no. Wuotho kaka kinena wuotho no. To? Idwa na wuoth gi wiya kawuono. Pile ka wuotho agi tienda. To lunch moro. Lanji penya manade ko san wuori makelo ni. Adwa ni waluore kodi ko chakre kod sani. To kawuono ni bire kipogori. Kawuono kadwar wach kodi. Timore. Kawuono wach okadwar. Asewinjo wach ni mang'eny. Tasebedo ka vumilia. Yane ne nyathina oyudore ot ka ikona ni mano nyathina. Ka nyathi chako wuoyo to ywa dwal. To japeng matinga makeli kara ka chich kode. To seng'isa wach ne mang'eny. Koro winjo gima watim kawuono. Luor mondo mi obedi gika ma wang' na kawo. Koro luor bed nang'o? Wach mokeli gi gimi neno gi wang' ere gimi dwa tiyo. Ing'e niya. Dhano aparo ok nyal wuoyo e gima miriambo. Tambe ranyisi makoro ng'isa ni kare japeng ni biro ka. Nyathi puonjre wuoyo ka ywa dwal. To koro in japeng ni senena kode. An gi japeng. To dong okeli ga ira kuchocho. Ni wuochocho. An gi japeng. Koro ka ng'ama ti. Wuoche manade ma japeng achiel matin jopeng orumo ga nda. Anene man gi en gi namba ne. Iwinjo. Waluore kodi wa donja kaw gika. Gigi mage mikawo. To dong tigi kama nang'eyo ot ka. Tuwe ni osiepa ya. Ok nyal ni wanda gi japeng. Dulu maler madwa ndo mi winji. Iluongo ng'ane sweetheart. Ndalo maluonga ni sweetheart kata baby oserumo. Sani koro kadwa wach moro amora. Karango chwe. Wach modong' en kaw gika. Mondo miluoro bende kinda. Waloso ang'o moremi dwa losi. En ang'o mane okethore miloso. Sani gika madwaro. Koro giki dwaro ni dwa chako nang'o koro. Ere japeng ni nisedo japeng. Ok ichagi japeng no. En kanye. Pile an ma omuni ga kokeli kuma twang'e wuoth. Lweta ok nyal ran ni sindan chuo lweta kamano. Weya. Baby manade miluonga go. Baby miluonga go luongo ra nyathi dhiang'. Kata nyathi punda. Inya luongo ni baby okan. Koro watim nang'o?
Ano kanyal pidi to ngato be pidi. To kori pida yo mane taende ya osiepa yawa. Ang'o matimi? Yera nade. Ka peng na kia. Mokwongo ng'ini jopeng jacha mokwongo kata luoko koluokre. Ka chiege ma ywak ni ok oluokre ka. Ninge nyaka chiege. Gimoro ditamre. Weya kaw gika adhi gi kwe. Asayi osiepa. Weya mondo adhi gi kwe. Asayi kora ang'o? Ana ol ne rundo ne monde ji ok anyal yawa. Ok anyal gik minywane ji oinga. Kare kaw kidwa kaw gi. Seche moko iseyudo kama chielo. Samo wacha di to nyaka kethni. Na ng'eyo ni nyaka chwanyi. Ok achwanya. Kama chielo na yudo in mimiyaga. To donge kaka ne yude kaka iyudo mano. Ano yuma ok adwar. Koro ya asaya. Obedo ga chin mondo. Wach ma wacho ni male ni sindan ok bichuo lweta na twang'o wuoche. Kare kaw dhi kaw. Na pigni ariyo go ka twang'o wuoche na konyi. Yom nyaka mesani mani biro go. Dhi kaw. Dhi kaw ari gigi ka. Akawo. Kata kikaw tang'o. Ok iwena go kendo kaka chako no kendo wadhi chaka kode ko chakre ka uno. Akawo. Kare before. Anya pio nya ywadwa an pok anyuola. Na ni to kare before. Puonjore wuoyo ka ywadwa. Dio. Iyo gi jopeng to buonda ka. Wediro gi gabilano. Kaso via no tuchi biro tero ka tuni. Ambro tero gir siling ariyo. Ano yuma ok adwar. Gir siling ariyo. Siling ariyo to mande gikonyi dak chinge nengo. Apenji magi kami bolo bila. No, be no konya kata. Koro kawat ni nyathi wadwa ka. Ai baro wiya. Dongi golo gene de okide yo podi sani. Igario danga pidha to. Ne ka kiweka tuwe okine milan. Weka chivi bero tanta chume mali twengia. Giwenge mongotore. Sami konyi uto uyuoru sani ko dhogi riek. Donge nyaka bed mariek. Edwa nango. Be go pile no nyaka wanga. Ya ibiro turo na tie mesa yawa. Wiya de yo. Ibiro turo na tie mesa. Aina. Be ule lo di medo kata lelo. Miya peso pato mena twango nino. To mera tango. Ango makara kama ji dondore ma tisesi ekini ango matimi. To omera to jatwang' wuoche. Be anyalo ta alimate. Itala timi nade? Ango matimo? Donga pana penyi tiyaka kama dondora gi minoda isesieki. Omera adwa penji. Mino di mane? Asta bi mai puni wuoche to ani pukori ni mane jo awodi. Maja oda igario kadak kodne. Igario mabe wachni ma chandaka. Iriambo nikena na kanni no kinchwora nikena gigi na kanni de wal puto. Apenji kare chwori biro bedo fundi higa mane. Onge an ko kidwa kenda. Ngamuda kodi igario podo chwori. Gina beng mane yanyo na ema ko kadwa kenda. Sani. Ne, wi matin. Ha penji to nya ahero. Wi matin. Ha se ko pen to higa chel gi nus. Harundo to opile ka pile. Penjara ni to anjia adeke odni. Homo gorogora ni to hiyo de pidichie. Kare himi yoto onger ni kose to twango gambut. Onge teko kasto ibiro ira na mi pesa. Ine no samita daga ko twango na woteta. To kine no ko nena na kiwok ne etoluwa. Ko biro ido ka kitu da kunta olom pi moro mako. Ana kiae kata gigi no mi ana kanne. Weke to oimbe be pi imo pacha. Winjo. Ana kiae do. Dinga ne wuduma. Ana penja yo mamut. Use tudo rumondo uyanye ilunga no ngel. Omera to welunga ni to owuon ma kuno nyuola kodi. Iwinjo? Harakara ngo misena no ka haka de doranga. Igari yo kada asebedo karundo odni ada ko ni ani ndod ka penjo sa titinyi sani maro wetene. Kare gimo meto ese jama boni simo obotino de ingisa ne dielien. In ma joda hala utho pile ka pile. Dong nani sini chel kana wad gi baba wato ne ticha dini. Mokwongo to lie el mane babu othono. Dogi itamuri ni okabi. Hisiki ka hao pesa na han mani go peng. Ini wi. Kare honger ni cham. Ok welunga no ngel jakawaya. Ineno kata mesa na gi sufre chego osegol na okadhi. An gi kama na biro omo kawuono ka en chieng' aya mi anya godo. In ki biro los mana makori. Dada na dhi. Ingeni to kata me esa mi wajoni. Kata oda madake to mesa ni ok nyal donji. Ok donj na dot tin. Ma jal mi hiuso go sanduge. Ma to mesa moka chieme dong na hase kwire mesa ni ok adwa chieme. Dong no kelo na kan. Kare to opaja ni ngisa die. Apenyi nyuse tudoru e wacha yenje mam jokudiro be. Ni winjo. Wacho ni chakre ka wuono. Adwa mondo to odagi, in mondo ja wuocho pidhi. Ibedi ngima
Ho midwa. Koro radwande ni lawyer. Radwande ni lawyer emo miriemba radwande ni. Ine mane chako marach ko e oloi. Mawacho ywa na katol mipimo godo ot. Iwinjo. Omera. To wek luo ongo dwanda iwinjo. Pe esa wanie county. To dak iluo maber. Baine next week to okibinjo dwande. Pesa no se tiedho dwa. Pesa wato governor to onigo. Governor. Kata to omagiti ibro go omba. Oi. Ibro to go omba tangisi ni chuny mandire go to okodi. An gima naneno. An ok nyal nywanda gi japeng. Jopeng ang'eyo. Ok nyal nywanda go. Ambe to kama ja haka uoja dake. Adake kure. Ako woche manade wamiwuoye. Ile biro gi wach ni. Abro to tali. Mo kata biro duogo omo. Sechamo higa ariyo kunagi. Duogo omo mo. Kano yumo kadwa. Kata ka japeng ogote to kopero maina mo. Omera to nya. Aero. Abro to otali to okawuoni. Ng'acha nokelo ne gika ni monda kanne. Iwinjo. Ok ne no. Onge sione moro mane wana kode. Onge. It's okay. To anyisi ni to ki hindwa kodi to oserumo. Kata hitem kao osimiti igikwe me ichwade go to is no. Iwinjo. Koro watim nang. Ne. Engima na to okadwa wati. Tich ma adimo tek. Han matingo to okilo moingo yie piny ka. Iwinjo. To ka anyal dak ni ago apiko to ka abiro ta ayudo ni dichuo moro ni ot ka. Para ni dichuo no nokelo na gige go nakane. Kara nen gi ni ana wacho ni to odagie tenge engima miero. Iwinjo. Koro ineno nang. Asai osiepa. Sweetheart na. Asai baba na asai. Koro imi kao gigi be. To odogine to ka awacha dier to la astricta nyiew to omo 10 liters sani to omo rumo te to donga tedo niga koso ka tedga kata to oma mama awango baji akare to onyalo kano gimoro koro I decide nango idhi hata nyise ni kaya hemo kaduogi Kagi ngima miera mbeli koda. Hado oko chuna. Oko bata. Seka ogigi baru wiya ti mana dwal kutu. Yola. Man bi joga. Nisi ko dito hojide ende wiwi. Tide ende wiwi. O wiwi ti ine mama hachi din. Mami yanya to mapaje dine manye dago iga. Eba hachi din. Biya. Do me I do you. I do. Kwera kabisa. We adage ngima mayero. Edwa adedero. Ko kadwa medo chwe makaka chweni. Yangia. Idwa wuotho to enara kaka. Awacho ni dhi ya ni wadwa to ibaro wiya iseketho na gimi ketho na kokibiro gi gas be koro gas kenda chiel be kata kenda chiel. To donge maniti itedo ka. Kadwara tangi meka. Eta. Ikoda. Yudo nade. Radwande me. Ni koro mo anatiyo ga gimo 20 liter. Iyanya ni radwono to ema na wajini woni ya. I love you to iko manangu. Unadwa machamo pesa ni. Ya ben. Hey, mana apidigo. Neka kalongyo ye. Wanga hard mo. I regret. We neka kalwe maber. He regret is no. Ha! Maye, idi madugo kendi. Na nis no is no manade ni nisa. De ikende dengo kabisa tingori ka jater. Nyamin aluso. Nyamin aluso. Dong maduong cha moro madit ni dong ine manigamone. Ante menagimo kanyo. Taluso cha an ki aluso cha dong inya wuoyo nago yao. Iwinjo ka chunyi odware. Koro an ni timna kamano joka wabro chiemo. Iwinjo. Aluso miwacho no tang'e. Aluso king'e. Kendo ang'e maber, ang'eyo ni in bende kaka chiemo na biro lini cheng'e ni nachwanyoga. Nikech ka koro iluoko sende ng'ama dichuo. In ng'at achiel ni gero rakiendi miluok sende michaki kore. Ok ne ka en tich matek. En tich matek. Kodi idwaro mino. Adwa mino.
jakonya ikora. Ikori Kabisa. idwa jakony mindiki chulo sara koso midak go. Ok mana manyo ne to chamo. To gweng kama kitia konye ji ma josedo mon gi nyinga ni ti sedeko nang'o? Ogule mo pimo namba kano. Onyisa ni nyalo konya. Emomiyo aneno na ringiri. Nyako to nitie. Mabe konta pa wacho mani nyaka chopiri yawe maber warad. Nyako to nitie. Nitie. Nyako ok chandruok. Kora timo nang'o? Gimi nyalo timo chalo kama. Nikech ng'eni bini ken ndalo cha. Sani di sombo kata kaka guni achiel. Migolo go nyithinde pi. De in gi nyithindo. Ano kene manya timo mara. Koro gimi tim. Nyako nitie. Aluso chae maneno. En mana ng'eyo ni wuon gi biro dwaro mondo ilok ot mondo ilok ne ot. Nikech macha ok ne kana gambo. Miwacho no nyamin gi no. Macha no senyuom dhok auchiel. To ka kora lok ne ot kamara. Macha to koro gima wuon gi oketo ni ya ni ng'ama kawo nyare wang'ni ok chak rewe gi miriambo to dhi gi nyako guo. Ka ne malao nindo. Ka ne malao nindo. Kora chaka lok ne wuon nyako ot ka ne ok iolon ko salo masani ng'eny kor gwenge ok idonje moro ti olon idhi ged nego jaduong'. Abro tem. Igedo to kisegedo ti kawo nyako. Yudo nyake maduong'. Mar ariyo gima jaduong' cha dwaro. Ni seche mi chieng' mi dhi ode kanyo. To kiwuok to wuoche mi dhi go kiduogo go. Kora ting'o wuoche more bag. Iting'o mirwako manyien no emodong' go. Ko in kata duogo pato man to kodwa ng'eyo. To mano dong tekruok ya. Mane gimitimo, man kisai. Mana kata kaka ogul be notimo. To dong en be nitie gi meke manotimo to miye nyako. Koro an to ok dang' awuondi. Nyako ja be kanene. Ok aparo ng'e kaka doyo nigi pesa mok apano nyatamre. Doyo to nigi pesa kata sani jogo nochula ma last week. Adhi mabuya no ringo. Iluogo nang'o buya moro ma ombugo. Ne bud kata cha jony. Koro gimitim, mane gimitim na ng'i pesa minyalo gedne godo jaduong' cha ng'ino dhi dwaro ot kar mabati 30. Mana ng'ino ok ditami kami doyo. Mana maka tielo 50. Tielo 50 cha pesa di. Kachako kiny. Ok kawa kata ndala tielo 50 cha pesa di. Ok tielo ka tielo luore e puodho. En pesa di mijago odiochieng' itiyo ne pesa di. Odiochieng' karach tanya gi 150. 200. Mabati achiel cha pesa di. Mabati kigero mabati 20 go bin mana 30. Koro gane days midwa doyo kapod irito. Kok inya donje riwruok mano koro wach ni anda seng'ad ni rieko ni many kosalo moro go bura no piny idhi ged ne jaduong' ikaw nya. Amed gi ndiko kwath mandiko ni. Kwath dhi kwayo. Ato jo dhog joka ng'ane okane makwaga. Joka sidi. Mano koro kaka inyalo timo in ming'eyo wuora. Ando kuri madanga wach kanyo nikech nyako to nitie. Taluso bong'e ni loso pesa. Ok onyal weyi. Koro gimitim ni kata kibiro loso dichieng' mirade gi nyako kata jaduong' in koro tim gi mieran kaka iduogo ira kaka biro kawo. Aluso no to emitemna. Ang'e kata naserado kode en emitemna. En minyo kare embi dware. Amacha tiseyudo to mana kiikori. Sawa. Koro ng'i kaka dang' iged ne jaduong'. Walosi ya. Alosi. Ang' wawuo. Ok ang' warade gini wuodi chae ma kawuono dhi kwath koso in. En modhi lago gi. Sawa ang' amanyi dala. Aya. Erokamano. Dang' itimna gima ber ya. Ka koro en modhero bilalo dhako to wang' mopidho na.